Amore County Manakuru e karchungod bura ma Molo Sachangwan yuagora tetgi igni ariyo banka wodgine ochiel gi magina kod obila marito bunge e bungu ma Koibatek Eldamaravin County no Mabaringo. Dennis Kemoi rawera ma jagni 21 ne ochiel kod magina kinde mane odhi gonyo jamni e bungu no. Gisani giseyo kwach kite gwenge mag Eldamaravin e koso keto wang'gi ewi wachno kata obedo ne gigoyo report kendo ne osingnegi ni biro tim nonro. Isaac Okech ni kod mathoth. Ka en dala Roslyn Koskei, kama osedake kod nyithinde auchiel e higni mathoth. E higa 2023 sa odhiambo ne owuok dhi umbo pi kaachiel gi wuode Dennis Kipkemoi e bunguni ma Koibatek ka wuode to ne dhi gonyo jamni mane kwayo. Dennis ne ok ong'eyo ni ne dhi wuok kod ng'ol mane lok ngimane nyaka chieng'. Nisikia risasi akiwaka, mtu mwingine alikuwa anatokea kutafuta mbuzi. Akaniambia mtoto yako umeumizwa. Nikawacha maji kwa mtoni, nikakimbilia kuangalia mtoto. Kuangalia mtoto, nikakuta mtoto ameumia. Sasa nikaita boda, akakuja kunipelekea Awe. Baada ya Awe akaniambia siwezi kutibu yeye. Mupeleka Nakuru Medical. Kijana huyu alikuwa ni mwanafunzi na tangu apigwe haongei. Risasi ilitokea upande wa kulia ikatokea kishoto chini ya matunda ya hawa hii. Pigwa hapa ikatokea na iko hata inaonekana hiyo alama mpaka saa hizi. Wuoth mar manyo ratiro ne familia ni maodak e chano osebedo matek ahinya. Dennis ne oringo e od thieth maduong' ma Nakuru Referral, kama tok juma achiel ne oyiene dok dala ka odong' kod mbala manyaka chieng'. Gie sani familia no dwaro ng'eyo ni nonro ewi wachni ogik kanye to kod yudo ratichgi. Baada ya mama kuchukuliwa makaratasi na maafisa wa forest, mpaka leo hii hakuna haki ambayo mtoto amefanyiwa. Tunaomba umma, hasa the Minister of Internal Security, Mheshimiwa Murkomen, tafadhali tunaomba chunguza hii kitu ambaye hawa maafisa wanafanya. This is very bad. Imagine mpaka saa those people are working freely. Kane uwoyo e yor simu, jatendo kwach kich bade ma Koibatek Richard Cheruyot oyango wachno kowacho ni gisetieko nonro. Ka koro nyinge adek mag obila mag bunge mane otud kod timno osechwale apis mar jatabuche maduong' ODPP. Familia ni gie sani to pod rito mondo Dennis oyud ratiche tok monj makamano. Isaac Okech, Ramogi TV. Mama, enang'omo miyo ino kidhigi baba. Lok kitugo mari, yud mor momedore, fweny maling'ling manyien kendo bed jachir. Bejal maleko mage duto chopo kare, nimar iwinjore gi ber mogundho. Pepsi, thirst for more. Marubani wanashinda pesa 50 in seconds on aviateshabiki.com. Kwa majina naitwa Gloria Sakwa, nikiwa mkulima, mkazi wa Bungoma. Usikuwa naamini ni kama inaweza kuwa kitu ya ukweli. Huwa naona tu kwa TV, watu wakicheza, wakisema wameshinda, nikajaribu na 50 bob. Huwa natamani sana kufanya biashara. Kiwa nimepata hii pesa, nimejua sasa naenda kufanya biashara. Si mchezo ya wanaume, hata ukiwa mama utacheza na utashinda. Win millions in seconds. Cheza aviateshabiki.com. Not for persons under the age of 18.